Ohala orochore e boma ma Karatina to ka johala e bomano ne obago ng'anyo kendo dino apaya mowuok Karatina kochomo Nairobi ka gikwedo nek mane otim ne achiel kuomgi ma en ja ohala. Kaluwore kod familia mar ja ohala mane onegino, ja ohalano mong'ere kaka George Gathu nyotho kar saa 5 otieno manyoro bang' obila moro manyorito kar logo mauta chwade magina nyading'wen bang' bedo gi ywaruok e kindgi. Duol mochung' ne keto nyong'ong' e tije obila IPOA koro osechako nonro e wachno ka obila ma oyang kaka Peter Mwangi bende koro osemaki. We were informed by saa 5 ya usiku. That's when we came with the mother and found it is true that my son was killed by the askari. He was only 40 years at the prime age. He has left behind the wife and the 2 children. I'm very disappointed for the act that happened last night. I can't believe that my husband is no more, and I'm seeking justice for him. He didn't deserve to be shot. Justice for my husband. Ni kijana mdogo, ameajiri watu wengi, na from jana saa 5:30 hatujawahi ona either ni senator, mbunge ama nani kwa hii Karatina town akielezea mambo ya huyo askari na mambo ya George mwenye aliuawa jana usiku. We need justice. Sisi hakuna kitu walikuwa wanaulizana. Kunaulizana, kuna mambo ya kuua mtu na kuulizana kweli? Kuna mambo ya kuulizana na mtu ya kuua mtu? Ha? Sasa ile kitu tunataka sisi ni haki. Tunataka haki ya George. Huyo askari alikuwa mlevi.